Kawachako ni duol manono tije obila mano IPOA ochiwo ripot mar nonro magisetimo wi kaka obila ne orakore gi jong'anyo e kinde rowere mag Gen Z mane gikwedo paro mar chik mar omenda mar 2024. Kaka jafwambo marwa Otieno Daniel lero, duolno oseyango thoe marom 60 kendo osetieko buche 22. Kaluwore gi ripot mochiw gi duol marango tije obila pacho ka IPOA ewi kaka obila ne orakore gi jong'anyo mag Gen Z higa mokalo dwe mar 6 kendo chiwo duoko ewi sinema mar nonro mag masiche manotimre e kinde ng'anyogo mane ogol gi od fwambo mar BBC modern ni Blood Parliament. Duolno oyango ni kuom thoe 60 magisendiko, nonro mar buche 22 oserumo, buche 8 nie tielo mogik mar nonro, 4 nie tielo mogik mar ndiko ripot, 4 moko osechwali e apis jomin buche DPP, buche 36 imedo non, 2 nie doho ka apis jomin buche ne oloro buche moko 3. IPOA bende oyango ni kaunti ma Nairobi ne nigi ji 29 mane owito ngimagi kata ohinyore e kinde ng'anyono. Ji 2 ne ogo lisasi e chuny boma ma Nairobi ka buche gi dhi nyime e doho. Mamoko 9 ne ogo lisasi ka mamoko nogo gi gik madik machiegni gi od bura maduong'. Jomoko nogo lisasi Ongata Rongai kod Githurai 44 e kind kuonde mamoko e alwora mar boma ma Nairobi. Nonro itimo e counties mamoko ka Nyeri anondiko kwan ji 8, Kakamega ji 6, Nakuru ji 4, Mombasa gi Eldoret ji 3 kod ng'ato 1 Meru. Ripono bende oyango ni gik mane okelo thoe e kinde ng'anyogo oting'o adhonde mag bonde mokao atamalo 80 mag jong'anyo mane onegi, goch gik madik, kwiri mar iro malungo wang' e kinde mamoko. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.